Oimore nyako Ramogi kendo machiegni weche manyien na mago Oimore Odhiambo niko kalo Ramogi TV mawan gi weche mathoth ahinya mawaikoni. Odhiambo mataika paga uchiel nyako Ramogi wang diono mar ang'wen waikoni mathoth mana kaka George Batose wacho koro mago mag siasa kama koro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance omiyo piny owacho ndalo 30 kende mar network otiek kare kendo tim kaka negiwinjore. Kineno begilieko ni nitiere jomoko magichich goro ni gin jok matemo doyo saba mane otimudo yiero maduong' mokalo. Mage timore kabende jatend piny Kenya William Ruto nyako Ramogi wang kwayo Azimio mondo rekedo miye thuolo mar chopo singo manomiyo oganda jo Kenya kinde campaigns mage. Parne kinde ma jo siasa bende dhi nyime gi wuoyo kama ji 13 owito ngimagi masira bende otimore kaunti ma Taita Taveta gima koro kelo kuyo ne familia go kachiel kod wedegi bende. Waikoni mago to gima to e chenro mar Oimore to mana kaka pile nyako Ramogi wang mokwongo wang'iye thund weche. Driver ni kama alikuwa amelewa kiasi kwa sababu ni mtu wa Mugoka, alinunua pakiti kama 10 hapo asubuhi na fegi pakiti 2. Alafu asemekana kama alikunywa alionja kijipombe huko. Jia paga deko witongimagi masira marapaya mawuok ndani kadhi mwatate bang bas margi bayoyo kendo ng'elore nyading'eny. Wameiba vitu ambao value yao haijajulikana na mwili imepelekwa kwa mochari. Ike sasa tunawachia ECI. Obila pedho jokuoge manyonego chuk darariyo kendo kwalo mwandu e chiro machichwa e boma makisumu. Hatutaki ikae milele na milele. Tumesema ni siku 30. Jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Mulodinga kuruma kuchu network. Kinege piny owacho nyaka tiki kapok ndalo 30 kurumo. Machiegni nyako Ramogi mondo wayud koro weche manyien adimba kokalo Ramogi TV nigi thuolo mar miyo wapachi kokalo nambari 36000 kata Facebook ma Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel gi Twitter handle @RamogiTVKE. Jaloko marwa e thuolo ni duto ibedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni nyako Ramogi wang waikoni mathoth mana kaka George Batose nyisi tudikod wanyiswa pachi kotendo gi magi mwaikoni Odhiambo makawuono chenro en Oimore. Machiegni nyinga Lydia Okeyo. Sachiel mangima mar weche manyien chakore sani nyako Ramogi. Ji 13 owito ngimagi ka moko ma oyudo hinyruok ata moko oyudo hinyruok e masira mar apaya e kinde mane nyamburko kido mar bas mane giidho ka giwuok e liel moro e gwenge mag Taita Taveta bayo kendo ng'ielore nyadinwoya apaya ma Wundanyi kadhi Mwatate. Jowuoth manotonye masira no yudo thieth e od thieth ma Mwatate ka ichich ni chal ni dereba margi nomer. E kona ni mayudore josa e apaya mawuok Wundanyi kadhi Mwatate kaunti ma Taita Taveta ema okelo kuyo ne familia mag ji 13 ma owito ngimagi kinde mane nyamburko mar bas mane giidho ka wuok e liel ng'ielore nyadinwoya. Kaluwore kod joma ne otonye masira no manyaka sani yudo thieth e od thieth ma Mwatate, dereba mar nyamburko chali ne obila ndiwo motelo ne wuodhgi ka gidok Mombasa kendo ne opakore ni en gi lony mar yembo marigni mudhuro. Asubuhi kwa tumeongea wasema yeye ni expert. Amefanya kazi, amefanya highway miaka mingi sana, so si rahisi ni mzee, si kijana ambaye na wale ambao ni don't care. Tukaribia slope kwa kwa driver. Mbona bado na accelerate bwana, kuna mteremko hapa mbele. Driver ni kama alikuwa amelewa kiasi kwa sababu ni mtu wa Mugoka, alinunua pakiti kama 10 hapo asubuhi na fegi pakiti 2. Alafu asemekana kama alikunywa alionja kijipombe huko. Nyamburko no mawachore ne oting'o chiegni ji 40 ne okonyiso ng'ikruok moro amora. Kata kamano, yo mane dereba riembogo e konde motelo ne masira no ema nokelo chich e chuny jowuoth mane oting'o. Gari kwa imejaa vizuri, watu almost 40. Kuna brother yangu Said kama ongei, kwa sister zangu ile alikuwa alikufa instant hapo niliwavuta. Kuna shemeji yangu, bebe kondaji tukaanza kwenda shopping. Kuna kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu ndio kaanza kuendesha drive hiyo mbio. Sasa hiyo mbio alipoenda nikifikiria ataisimamisha ile ikashindikana, kona ya 4 akaangusha gari upande wa right hand side kwa msitu, ndio nikagongwa, ndio nikawa namna hii. Aliapply brake kwa sharp corner na akawa kombio, sasa ka lose control. Kaluwore kod kwan masiche mamedore apaya no, gavana mar kaunti ma Taita Taveta Andrew Mwadime okwayo telo mochung'ne apeyni madongo e pacho ka Kenya mondo mi oket rang'o ng'wech mabende ong'ere kaka bumps kaka yor geng'o masiche ka okoni higa achiel kende bas maromo 3 osegore piny e alworano. Ningeomba sana watu wa Kenya
waangalie ile barabara, waweke kama ni matuta wakati gari zinateremka chini, vile vile ule ukuta ikiwezekana waweke juu, na waweke matairi makubwa makubwa, manake tumepata ajali nyingi sana. Within a year tumeona mabasi matatu yakipata ajali kama hii ya jana usiku. Kata obedo ni kwayo en ni piny owacho keto kenge mageng'o masiche mag apaya, joriembo bende nyaka luwre kod chike kendo kik giriembe ng'we aire tete mar geng'o masiche ma inyalo geng'. George Bati, Ramogi TV. Kamachielo jopiny e kaunti ma Kisumu oyudo buok okinyi ma kawuono bang' monj mar kar ohala ma Excel momakre gi chiro machichwa. Wayo kachuk dar ariyo onegi gi jokuoge. Jofwambo marwa James Okoth oyudo thuolo mar neno tipo mar CCTV manyiso kaka monj ma kamano ne otimore. Sa par kodong' dakika 27 tipo mar wang' dede mako achije ariyo machopo gi kit rwakruok malieko ni ok gin ji ajia. Bang' twenyo kendo turo kiful, gihenyo dhot kendo rony nyaka ei duka. Nonro ma wiye mar obila mago kwach kich yango ni e thuolo no, nerik jokuogego osenego chuk dar ariyo oko mar chiro no. Sa 9 gi dakika 41 ei duka moting'o mwandu mathoth, wang' dede mako achijego karik ni gikwalo mwandu, ka e kindego gitiyo gi ler mar torch. Dakika 2 to rom sa 10, wang' dede mako achije ariyogo oko mar dukano bang' kwalo mwandu manyaka sani kwandgi poko yangi. Kwachiyo gokinyi wayudo koneg askari ariyo magwa marito nwaga chiro, koro ok wamor ahinya kendo ukawa gi buok kabisa. Chopo kama nyaka askari kori negi, wabe koro kaka wajotim ohala maka, koro wadak gi luoro nikech koro chopo kama wabende koro wabedo ka wadhi e ute wato wan gi luoro mang'eny nikech koro wakian koro next dhi bedo nade. Nokwal duka na kaiki mano ting' gik moko te, tach te nyaka e mgini, kaka sani atimo ohala onge, kendo sani kalo ma wigi ariyo koro jomarito wa ema koro dogo nege. Giwacho ni monj makamago osebedo kadhi nyime kinde ka kinde, kendo luoro nitie ni tho kod lal mar mwandu e lwet jomahundu biro medore ka ok okaw okang'. Abro kwayo county government, national government, ang'o ma mono gi partner mondo gibed together mondo issue mar rito mwandu johala obed ma safe to gi ngima jomoko, mana kaka ne sirikal okaw plini bro rit mwandu to gi ngima mar dhano. Ji ok bi gombo mondo mi obi otimo ohala ka, to sama ji ok bi timo ohala ka, to wan kata kaka wan jo boda maka onge ng'ama wabiro ting'o, to mago biro duoko chien yuto wa karo kaka wan kaka vijende biro hinyowa. Jodak koro ywak ne apisas magarita kwe kendo kwayo piny owacho mondo oresgi kuom lal magiyudo kinde ka kinde ma otim monj. Sirikal okonywa mondo mi kik wabed jomoko ma useless e society, ni wambe wadog watimo gik moko ma jogi koro timonwa ni wambe koro wadog wadonje kwelo. Dware nade ni sirikal kuom monde orit johala. Koyango monj no, Jackton Mango ma en jalup OCPD ma Kisumu Central olero ni gisechako timo apedha kendo okwayo jo ohala mondo obed kod horuok. Wamevunja maduka matatu ya electronics, wameiba vitu ambao value yao haijajulikana, na mwili imepelekwa kwa muchari. Ike sasa tunawachia DCI. Eseche ma apedha dhi nyime mar yango ji mane dibed ni dikel tho mar ochuk dar ariyogo, dwaro nitie ni obila omed bedo akicha mar duoko chien rochruok mar arita kwe kuonde mag ohala to kod boma ma Kisumu mangima. James Okoth, Ramogi TV. Koro mwikowere kod mago motendore kod weche mag masiche mag apaya kachiel kod arita, koro wadonje motendore gi weche mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto okwayo jotelo mathurka ahinya to mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo miye thuolo mar chopo singo manomiyo oganda jo Kenya e kinde mag kampen. Ruto ne wuoyo kaunti ma Machakos e kinde manoyoro ya nyasi mar goyo erokamano kama nosingo tiyo kanyakla gi oganda jo Akamba e piny owacho mare. Ne en nyasi moriwo dinde bura manobagi kaunti ma Machakos, nyasi manoyore gi jatend piny Kenya William Ruto kod josiasa mamoko.
Jatend piny Kenya William Ruto kwa kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo wene kinde mar tiyo ne oganda jo Kenya katwa kinde kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod Kenya Kwanza podi pango. Wao walete kamati yao, sisi tumetengeneza kamati yetu, waketi chini, waongee ile watakubaliana, tupeleke Kenya mbele, lakini waniwachie nafasi nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na wananchi wa taifa letu la Kenya. This decision that you made as leaders, as a community, kukataa hii maneno ya kuweka sufuria kichwa na maandamano, mumeheshimika katika Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Ruto yeye amesema hataki handshake. Raila amesema hataki nini? Handshake. Tunaelewana? So kama wewe ni opposition leader, kaa hapo. Kama wewe ni president, kaa hapo. Sisi wote tuendeshe Kenya ikiwa kitumo. Ruto nyiso moro mare gi jotelo maya dhod jo Akamba masani tiyo gi piny owacho mar nyawo dongruok kotelne gi gavana ma Machakos Wavinya Ndeti. As leaders, it is incumbent upon us, even as we pursue the things that matter to us as leaders, we cannot put in jeopardy the issues that matter to the people. Governor, if they never talked about you, you are not doing anything. You have made the right decision. Na mimi kwa sababu tunaelewana, acha nikushauri, kaa karibu na huyu rais wetu. Kaa karibu na huyu rais wetu. Ruto mano otere gi jalop ne Rigathi Gachagua osingo bagoromo gi jotelo maya dhod jo Akamba mar winjo dwaro magingo mar dongruok kaka yor nywako gi sirikande. Mimi sitawacha watu wa Ukambani nyuma. That was my commitment. Si ni kweli? Hata niliwaambia nikipata ushindi nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo. Si niliwaambia hapa? Mimi I have discharged my responsibility. Nilimtafuta, kamketisha chini. Yeye mwenyewe akaniambia anataka kuendelea na ile maneno. Sasa what am I supposed to do? Hii Kenya ni kubwa kushinda sisi wote. It is bigger than all of us. And if talking is going to give us peace, and so be it. Limbe Ruto Machakos biro ndalario kende bang' ya ayanga chenro mar keyo pie gwenge ma Ukambani mathoth ne thoro bedo gi oro kakoro singo jo chenro mamoko mag dongruok e gwenge go. Mambo ya dams ambayo tumesema tunajenga dams karibu 100 Kenya kubwa. Hapa Ukambani tumeweka, hasa hapa Machakos, tumeweka dam ya Yata. Hiyo dam ya Yata safari hii lazima tuijenge, tuikamilishe na mkunywe maji yake. Mimi nataka niwahakikishie all those roads ya Kenanie kwenda Kangundo, yes. So hiyo barabara yote iko katika rada yangu, tumeipangia vizuri. Baada ya hii budget tutarudisha wale contractors wote na tupange tuhakikisha kwamba zile barabara zinatengenezwa. Bende osingo biro yore mag pure gwenge go kendo nywando rawere e chenro mar gero ute manengo gi ogonyore kaka yo loso negi thuolo mar tije. Minimum we want to build at least 5,000 houses. Hapa Machakos, ngawaje mjumbe wangu bwana Caleb amesema anapanga nyumba 100 ya Machakos town. Mimi nataka nimwambie minimum tutawapatia Machakos town is at least the first 2,000 houses. Tunahitaji vijana karibu 6,000 ama 7,000 ambao watatusaidia katika ujenzi wa hiyo manyumba. Tunahitaji masons, electricians, plumbers, wale wote ambao ni mafundi wa aina mbalimbali, carpenters na wale wengine wote. And we need the young people of Machakos to be part of that program. Ruto singo dhi mbele gi chenro mar gero boma ma Konza kod gero kuonde tiegruok man kod lony manyasani. Ramogi joang kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro chiwo ne piny owacho ndalo 30 mar tieko twak e kindgi gi sirikal. Kanoloso e lap makam kunji jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga bende okwedo moko kuom jogo manie listi mabiro tayo twak korka Kenya Kwanza. Raila medo tielo ni ng'anyo biro dhi nyime sama twak makamano bende dhi nyime. Jafwambo marwa Simfros Okinda noluwo romo mar Azimio kendo kelonwa lere wachno. Bang' wuok e lamo e kanisa mar St. Stephen's ACK Jogo Road, kweth mar Azimio la Umoja nobago romo e lap makam kunji mana kaka nyocha gisingo ni gibiro chako timo.
E twak mare Raila koro chiwo thuolo mar ndalo 30 ne Ruto mondo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza orum. Na yeye mazungumzo vile vile hatutaki ikae milele na milele. Tumesema ni siku 30. Hiyo siku 30 tulianza kuhesabu wiki jana. Raila bedo kwedo listi ma Kenya Kwanza ochiwo mar joma biro telo ne twak e logi. Raila wacho ni twak biro mana bedo ka ongea chai. Kenan cannot be a delegation representing Kenya Kwanza. He was elected to parliament on the ticket of Jubilee, which remains a member of Azimio coalition. Edward Gimamoko, Raila kwedo ni ogibiye mondo twak otimre e od bura. Nanoa bunge kama mbuzi kwa mnada. Tukasema mazungumzo itafanyika nje ya bunge. Bei ya unga mpaka irudi chini shilingi 100 kwa pakiti. 100, hapana 150. 100 shilling per bag. Raila bendo lieko ni achudhe moko mowacho ni nokonyo Kenya Kwanza kwa lombulu oduoge pachoka kendo temo loko duoko mar yiero e sava mar IEBC. Wale mamluki ambaye waliingia kwa sava juzi walikuja hapa, bado wako hapa. Juzi umetolewa maenda huko, sasa wako Masai Mara, kule Masai Mara Lodge. Ni watu 4. Unafikiria tujui? Tunawajua. Kile mahali wanaenda tunawamulika. Wanaingia kule watajaribu kubadilisha mambo ndani ya hiyo sava. Lakini tayari tuko na record ya sava. Martha Karua amena chiel kuom jodito mag Azimio to wacho ni ok gibidok chien. Edwachgi ko wacho ni piny owacho ni kod omenda mathoth kendo tend Kenya Kwanza chama mana pes jopiny. Tangu waingie wameokota trilioni 1 na karibu nusu. Hiyo pesa yote wanapeleka kwa mifuko yao, hawajafanya kazi ya Wakenya. Kweth mar Azimio koro geno ni Kenya Kwanza biro chopo kare dwachgi e twak kao kamano gisingo bago ng'anyo kinde ka kinde nyaka chieng' tend Kenya Kwanza tim kaka gidwaro. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Twapambana kama mashujaa. Ramogi ogai mar obila Jafeth Koome onyero barua ma kweth Azimio la Umoja One Kenya ende nondiko ne doho mar maunde piny mangima ICC ka wacho ni obila osetiyo gi teko mathoth e rakore kodgi. Koome wacho ni mago gin weche siasa mageto keto luoro kuom obila mondo mi gimbek tol e tijgi. Kaka jafwambo mar Walter Nyambagalero, Koome okoni obila biro dhi nyime gi tiyo tijgi maonge buono. Bang' kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kokalo kuom okil margi Paul Mwangi e chwalo kwayo ne doho maduong' mar piny mangima ICC mondo tim nonro malach ewi kaka obila ne orakore kod kweth mag Azimio e kinde ng'anyo. Koome koro nyanre ni ok nombal wang'e ngang' ne buok mag Azimio ka otielo nene ochamo mar rito mwandu kod ngima jo Kenya. Tuliapa, tuliinua Biblia, wenzangu wengine wakainua Quran. As a National Police Service, we are not at all intimidated by those letters. E barua mar Azimio ni ICC ndio koni obila ne otiyo koteko mathoth kuom jong'anyo kotemo kawo ngima ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga. Koome korka kore to onyiero wachno e kawo koni mago gin siasa mag bwogo obila mondo ywang'iche chwalo tijgi. Regardless of any intimidation, lengo letu ni kuhudumia wananchi wetu. Ogai mar obila koni onge ng'anyo mibibagi thurka e tok chik kaka Azimio chano dok e ndara. Waende Kamukunji ground wazungumuze, lakini wakijaribu yeyote atajaribu kuharibu mali, yeyote atajaribu kutishia maisha ya Mkenya mwenzake, hapo nitakuja hapo. Therefore, I wish to request my fellow members of the National Police Service not to be intimidated at all by threat. Jatelno koni omor kod okenge mosego kod piny owacho kedo kod kweth mag njore mag kuo jamni kod nek Oimore okak. You have seen they are now running to our neighboring country. They have run to our neighboring country with their firearms. But wamefungwa miaka 20. I will not negotiate about a criminal. A criminal is dealing with that criminal ruthlessly, decisively, at the family. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamachilo jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala notele chenro mandiko jokanyo manyien mag UDA County ma Siaya. Malala ne odhi nyime gi jiwo oganda mawuok Siaya kod Kaluo mangima mondo mi oriwre gi UDA ka wacho ni mano biro konyogi
bedo e sirkal kendo yudo ber. Malal noten gi jotelo mamoko moriwo koda ka Nicholas Gumbo, Charles Owino e kind mamoko. Jotelogo okawo thuolo mar seyo chenro mag Azimio la Umoja One Kenya masundo ni mondo yaw mbui mar IBC mondo min non duoko mar yiero mokalo. Karibishwa, tumefurahi kukupa. Nimeona maajabu. Ati sasa hapa Siaya mnaweza vaa shati ya yellow. Hii ni historia. Nimeambiwa hii ndio mkutano ya kwanza ya chama ingine kufanyika hapa Siaya. Ati hapa mkutano inakwanga ile ya machungwa peke yake. Hii ni historia na ningependa kushukuru viongozi wenu kwa kuunda mkutano kama huu. Mimi ningependa kuwahimiza haswa nyinyi jamii ya Wajaluo ya kwamba watu huingia kwa vyama, kwa political parties ndio waingie kwa serikali. Sasa vile mnajua tayari serikali iko upande gani, tena mnataka signal nyingine kweli? Tangu tupate uhuru mumekuwa kwa opposition. Wadhi nyime nyako Ramogi. Jumbe ariyo bang' kanyoche ne obila moko timo pedha e ode mantie Kisumu. Jadolo mar Anglican Diocese ma Bondo Bishop David Kodia koro wuok oko ka wacho ni pod nitie jomoko ma ok ong'e ma osebedo kaluwe. Bishop Kodia twak mare gi Ramogi TV lero ni poko yango hie gima omiyo itimo ne apedha ka oseyo yoma itimo ne godo luwo kata yo miluwo godo ndache. Jafwambo marwa James Okoth miyo walerni. Obila no biro to gima iwachonwa kata mane ofisa madongo mag iwachonwa ne ok ging'eyo wuodhgi. Jumbe ariyo mokalo utefwambo ne oyudo maling'ling ni apisas moko mag obila omonjo kar dak mar jadolo David Kodia mayudore e kar dak ma Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Kata kamano apisas go noluchore molal miru bang' fwenyo ni jofwambo ne sudo machiegni. Jadolo David Kodia koro oting'o duonde kendo yango ni pod nitie ji mamoko ma ok oyangi ma pod luwo ndache kata odoko ni pok omiye ler mar gima omiyo iluwe hie. Ne giwuothe mudho nikech kuom joma nobiro geko ne onge ng'ama jatendgi, ne gin ofisas manie rank achiel te, to ng'ama noorogi malong'o to onge ng'ama ong'eyo. Sani to gima ne waneno marach mabende ne wase report ne OCS mamigosi, pod mtokni moko magalagala biro luorore kama antie kendo boda ming'a kabisa. Adwa nyisogi ni gimiyo wabuok nyaka giwe gik makamago. Jadolo Kodia okwedo ripode matude gi tim mar loso omenda e yor bandia. Nine giyudo wach ni aloso pesa kendo okada loso pesa kende, pesa ni be apogo ji mang'eny. Anyiso jo piny gadiera mar Nyasaye an akia kata kaka pesa molose chal nade, pesa mar adieri chal nade. Mago miriambo. Kendo gisegolo bende miriambo machielo bende ni nere ni nomiya pesa moro to nere ni ok namiyo jomoko ni pesa moro nomiya ya jowa pesa mang'eny kendo giwacho milionde mana mang'eny. Mago bende oseduoko wechego oseduogona. Oko ni kata odoko ni osechwalo ng'ur ni obila pod ohum kabe ratiro nyalo yudore ni mar obila giwegi ema osebedo kaluwe. Joma timo uchunguzi go koro mano tijgi, to e gima rach na ni gin ema gitimo uchunguzi kendo gin ema gidwa timo uchunguzi mar gik mane gitimogi. Koro akia ni ng'ama biro timo uchunguzi maber ni obiro wuok kure, wuok e polo. But akwayo na jowa manie tich sirkal moloyo manie DCIO department kibed jomohera diera. Bishop Kodia mabende enie jakom riwruog duol mar kanise wacho ni obila owinjore owitiyo gi tekogi mar laure kode kendo njao nyinge ni mar en kod adieri ni oonge kod ketho. Kagi jomong'eyo uchunguzi maber adiera, wan no thrift kuchecha wan gi jomoko bandits mang'eny nego ji kendo mayo ji gidhi e kuro gimak ji adiera joma timo maundu. Giwe ng'ama yalo injili moska mondo yalo injili mare.
giwena family mara mos. James Okoth, Ramogi TV. Kura mgojong en tulna bende wako yweyo machoke chendo maro Oimore en dakika 25 bang' saa 3 mar otieno. Kaka nokwayo ni mondo ng'at manigi paro motendo gi weche manyien mondo ndiknwa. Thuolo ma wan bende wakawe mondo koro wadwok lwetwa wasome moko ariyo adek ma useoro odhiambo ma kawuono. Ano Pastor Juma Orundo kantiro Yugis wacho ni ntiere kodwa e chendo ka George Bati kaito bedano ka Brenda ka Mbolori wacho ka Ramogi chopo nege yo makare wacho ka ni jo Kisumu wacho ni en kech manade motero nyaka jokuoe e mwandu jowetegi kaito Elvin kawuok Uyoma Missouri wacho kanyo ne owora ahinya tho mabendo nego jogi apaya chino akituru lamo kendo jogo matiyo gi apaya bende mondo mi olure gi chike mag apaya mapacho ka Mwalimu Jael gi Mwalimu Bana Damara kantiere Migoi wacho ne gintiere kodwa chendo. Erokamano Nyalidia. Korakoni baneno ka Pastor George Marudi Jesus Fellowship bende wacho ni omora ahinya kendo ng'isa ni monda mosi kaso wacho ni ayie gi weche manyien kaka ukelo kendo omora ahinya. Omedle mone piny Kenya ka waketo yie kuom Jehova Nyasaye gik moko biro timore kalure kod dwache. Ramogi ma Ajos from God Ngoche awinjo maratari iluonga Dr. Jauloma aneno Ramogi TV maler ahinya kendo amora ahinya. Vitalis kantire ka Kobodo awinjo Ramogi maler kendo makare. Baborir manatol kech nego wakoni wawatuya tuya kasto luo jaoko I'm from Katito amor gi Ramogi TV kendo goyo mos ne familia mag Japagadek ma owito ngimagi masira marapaya. Zak Muya ni kanyo wacho ni in wuod Kano Kibigori number 8 wacho ni ntiere kodwa e chenro e sechegi. Mirane no Charismatic Vincent Duncan wacho ni en bendo sechekin kanyo. John kawuok ka Thurgi Gumbo wacho ni Ramogi TV longo negi kendo chopo negi yo makare kaito Dan wuod Nyilima wacho kanyo ni en bende ntiere kodwa e chenro Sarasinga bendo goyo mosa ne tho jogo mabendo wito ngimagi e apaya. Koni aneno ka Moses Ombago uru watongo wacho ni aneno malongo awinjo malongo Ramogi ler kendo miyo weche manyien modimbore. Jakosego chieng' aneno maber ahinya koto lela wapenjo ni gojo fuambo gi nego jibe en ratiro mano Kome wacho adier mano en wach ma chieng' Jakosege wacho kang'eni ng'ama wacho ni goyo jofuambo en nga en owuon nyalo wacho. Erokamano ahinya aneno Ramogi TV bang' wuok e kanisa mano luongo ni Reverend Jojo Yomba Pat Gweng wuok gi Mbar Sauri. Medero ote mag Nyakorom Gajwanga Polycarp KDF Kogalo wacho ni en bendo wora ahinya gima koro miyo jadolo emimanyo. En wach mabende koro makodho genyo. Oyo matinya Nyakorom Gajwanga kwaduogo pod wantiere kod weche mathoth e chendo ni mar Oimore. Kikidhi mabor Nyakwara Ramogi kete manaka. Hii imeenda kabisa. Kila wiki lazima kuwe na mshindi, sio lazima ijae 13. Shabiki nilianza kitambo, nilikuwa nacheza hii mipira ingine, lakini wakati nilijua Kaende nilijaribu Kaende, na sababu sasa nimekuwa mshindi wa Kaende. Sabiki ni rafiki wangu na ninaichezaga. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance,
alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar bodaboda mari kata kama masira ojuki, wan kodi kik baji goyi bang' masira. Yudo okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende. D*487*4# mondo mi yud bima boda. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni kendo nyakura mgajuang' e chenro mar Oimore wadhi mbele gi weche manyien ka koro twang'yo mago mag somo. Kawang'yo mag somo ni migawo mar somo gikone to chwalo omenda mag somo ne moko kuom sikunde mag junior secondar ma pacho ka. Omenda gi ma ochwal kata ndika rumo gin mago mowinjore ota chenro mag somo mar jopuonjrego. Judith Omondi nigi ler ewi wachno. Gi juma achiel kende to skunde iloro kendo jopuonjre dokie yweyo mar tam ma okwongo. Migawo mar somo ochwalo omenda mar somo ne jopuonjre mag junior secondary pacho kae. Ma kata kamano okotimie skunde duto mane opuodhi mar bedo kod junior secondary. E lipot mane ogol kod migawo mar somo, skunde ma oweyo oko gin moko manyocha oko chiwo gigo duto madwarore mondo migi omenda. Kata kamano okwagi mondo migi chiw duto madwarore mondo mi ochwal negi omenda go mar somo mag junior secondary. Tich mar omenda gi opogne tend skunde kidieny ariyo. Kidieny mokwongo en masiro alwora maber mar somo ne jopuonjre kinde maginie skul. Kidieny ni oting'o omenda mar tayo tije skul ma omi shillings 200 ewi japuonjre ka japuonjre, loso gige skul ma okethore shillings 1,500, tuke mag skul shillings 200, wuoth mag jopuonjre kinde maginie skul shillings 200 ewi japuonjre ka bado kumba mar thieth. To ibiro bed ka ing'ado japuonjre ka japuonjre shillings 325. Kidieny mar ariyo ting'o weche masiro somo makare mag jopuonjre. Magi oriwo medo tiego jopuonj mag kwano kod science. Ma japuonjre ka japuonjre ibiro ng'ad shillings 100. Buge mag somo shillings 3,100. Kuom japuonjre ka japuonjre, gik mitiyogo e kar timo nonro mar science kata laboratory ibiro ng'ad shillings 225. Gik ma itimogo tije lwedo shillings 360. Kuom nyathi ka nyathi, chenro mag penj ma oketnegi shillings 258 ne japuonjre ka japuonjre. Kaachiel kod gige ndiko ma bende ibiro ng'ad shillings 100. Skul ka skul okwa mondo mi oti kod omenda gi kaka opog kod migawo mar somo. Bende lipodgi onyiso skunde duto mondo mi oti kod register mar ndiko nonro mag jopuonjre e mbui kata NEMIS. Kaluwore ni ma ema ibiro tigo e chiwo pesa e kinde mabiro. Ochiw siem ne tend skunde mag junior secondary mondo mi oti kod chek e chudo mag gi kendo omenda mar somo kik tigo e timo gimoro amora ma opogore. Jopuonjre ma somo e skunde piny owacho mag junior secondary ibiro bed ka imiyo shillings 15,000 higa ka higa kendo kwa tend skunde mondo mi kik ka omenda moko mabalang' koa kuom jonyuol. Judith Omondi, Ramogi TV. Pod wang'yo mago mag somo nyakora mgajuang' riwruok mag jopuonj NAT kod KUPPET pod medo sundo piny owacho mondo mi ochop dwaro mar jopuonj e thurka. Kaka Judith Omondi lero e kinde ma NAT chwalo dwaro mar loko jopuonj moko madongo nyaka e gwengegi, KUPPET dwaro mondo duol mandiko jopuonj e tich e pacho ka TSC ochul jopuonj ma karachuonyo kod suba omenda mabalang' kaka jogo matiyo e gwenge mangima tekie. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj Akelo Misori koro dwaro mondo duol mandiko jopuonj TSC ochop winjruok gi mar chiwo omenda mabalang' ne jopuonj matiyo e gwenge masuba kod karachuonyo kaka jogo matiyo e gwenge mangima tekie. Akelo mane loso e boma ma Homa Bay ne okoni ne gisetimo winjruok kod TSC kendo ne giyiere ni suba kod karachuonyo gin gwenge mangima tekie, mak mana ni nyaka sani pod jopuonje go kosebedo ka imiyo omenda mabalang' ma winjo migi. Kuonde moko ma nitie ongoro kendo wuoth tek. Jo Teacher Service Commission osewacho ni kuondgo gin hard to staff.
kuonde ma to staff yani kata kitero jopuonj to kuro bedo kuno imiyo gi gimiluongo ni hardship allowance kuonde machalo kaka kuonde moko ma parts of Karachuonyo, parts of the Mbita. Atemo mondo wanyisgi ni koro ogik sama nyaka gichul jopuonj matiyo kuondego e hardship. Ng'ur machal kod magi bende pod okwako gwenge manyatike, ma jonyuol bende osebedo kasundo piny owacho mondo yang gwengego kaka gweng' mangima tekie mondo mi jopuonj thuolo mar tiyo kono. Komachielo, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj mar NAT Collins Oyu bende koro okwayo jopuonj madongo mane gombo dok tiyo thuchegi to pod ok omi thuolo no mondo mi ohore kinde ma pod oloso wechego. Oyu ne loso asembo e kaunti ma Siaya kuma ne gibagie romo kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo. I want to work round the clock because we also have some intrigues and challenges on doing the same. You cannot be transferred back to your county when there's no place to land in. We don't want heads to teach. Are we there? Under other heads. Then who is the head now? Chak higani, duol mandiko jopuonj ne osingo chako loko jopuonj kendo chopo dwachgi mar tiyo kuma giyiero ma ok ochungi. Judith Omondi, Ramogi TV. Owuoge mag somo nyakora mogo donje masira mar mach. Ji ariyo wito ngimagi masira mar mach manyomuoch ot moro e gweng' magitwe e kaunti ma Kiambu. Jirendege wacho ni majno nyocha kore otieno ka ji nindo kendo wang'o rawere ariyogo. Alice Wakanithi ma en min achiel kuom rowerego wacho ni wuode eri kanyakla kod osiepene moro manyicha ne eka oyudo tich gidhunguri to nyo ginindo e ot achielno. Ringre gi otere kar kano ringre ka obila ochako nonro mar yango gima dine kel majno. Kulichomeka na kijana yake Kanithi wakiwa na Fred yake Kuria walikuwa ndani ya nyumba, wamechomekea kwa ndani ya nyumba na wameisha wote. Nisikia huzuni mingi sana kusikia hivyo. Tukasikia duru sisi wenyeji. Mimi nikiwa neighbor niliposikia nikatokea nje niangalia ikawa ni kwa sababu gani, pengine sababu ilienda dakika chache. Nilipotoka kwangu nikaona moto mkubwa sana penye sasa tuko. Kuna shida sana pande ya Githunguri ward sababu ya kukosa gari ya kuzima moto. Mnapo jana usiku tulipata hii jagara moto. Kulikuwa na vijana wawili walikuwa wamelala katika hii nyumba. Na wakati tulijaribu kufikia watu wa fire walitobia gari Koroiro na wanafanya juhudi ifike hapa Githunguri. Haikufika na moto ilizimwa na wakazi wa hapa na hatukupata hata gari haikufika hapa. Wadhi nyake kaunti ya Migori nyakora Mgajuan kama moko kuom rawere manyiri manoma koyema oyo sub county Masuna West. Kaunti ya Migori koro chako chenro mar puonjo rawere wiyore mag ritruok kendo geng'o obadho manyalo miyo gin bende gigamiye ma oyu. Matimore kata ma gitimo ka gitenre kod migawo mar thieth kod riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho. Jafwambo mar Migori Jo Juma miyo waler mar wachno. Mako yemo mondo kind rawere pod en midhiero ma piny Kenya pod kedo godo. Lipot mawuok migano mar thieth yango ni kuom rawere manyiri 5 ma hikgi nitie e kind higni 15 nyaka 19, achiel kuomgi nitiere kod ich kata osenyuol. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties ma bende pod rawere mathoth mako yemo mondo e atamalo 20. Koro kane giyudo ich moiu to thothgi gidhi giwe skul. Sama gisewe skul, oseyudo ich onyuol, owe skul, en dala ka gin gi jonyuol ne, to samoro jonyuol ne be gin jok moko ma ok nyal. Migawo mar thieth ka otenore rwego mok mago mag piny owacho e kaunti ma Migori tiyo kod yore mopogore opogore e kedo kod mako yemo mondo ma oting'o tiyo kod rawere mane omako iye kapod gitindo. Waromoga every Wednesday, waromoga e facility e hospital mar dispensary, wawacho weche mag progress mag gi. Koro madhi school gi gin kwaromo kod gi waromo ga kod gi mostly e weekend. E sub county Masuna West mokum rawere go manyiri mane omako yemo mondo e bwerogno ma ong'ere kaka binti shupavu Romeo Septalo mar Bondo tich adek ka tich adek kama ipuonjogi yorego mag ritruok. Puonjno ma bende ka gidogo ma giwuoke
bende koro gitiyo godo e puonjo rawere mamoko. Na mako ich kan giga paga uchiel but kana winjo ni binti Shupa obiro na join sana sani wase experience ni mine ka okoka family planning chon moko monyuol chon ginyalo mako ich kata gi dweche 4 kata gi dweche 5. Jok mo school nyalo yudo ka onyuol emomiyo we school. Koro ngeni sama en dalani mondo miyo chako yud ich mar ariyo yot. Moko kuom puonj ma giyudo en yorego ma komo nyuol ma gin giwegi kaachiel mamoko nyalo tiyo godo e geng'o mako ich moyu. But family planning kan tire ng'ato manigi shida washare kode. Planning nopuonjwa kaka wanyalo tiyo gi implants, wanyalo tiyo gi pills and wanyalo tiyo kata gi coils. Puonjwa types of family plannings masani an godo gi hint mondo sani okanyal timore nade okanyal bedo godo. Ka okalo kuom puonj ma giyudo, moko kuom rawerego osedok e sikul kendo dhi nyime kod sombgi. Especially an osekonya mang'eny ju kana ng'elo loso sabuni nitia omiya manyaka dok e sikul mabasani an e college. Ne rawerego mabende onge kod lek mar dok e sikul, ipuonjo yorego mag ohala ma oting'o loso sabun mabende gitiyo godo e bero ngimagi. Mondo mi nyako matin yud ich, oyudo ich nikech samoro rem mar pesa kata chan mar pesa. Mae mabiro kele mondo mi dhi odwar pesa then bahati mbaya oromo koda ich. And by now ang'i kaka nyalo tedo kek, nyalo loso sabun, manyalo uso, mayudo godo pesa, manyalo ritora go kiana wuon kokategemea kuom jonyuol. E kaunti ma Migori, rawerego manyiri mose mako iye malo 80 osewuok oko mar puonjo rawere owetegi kaka ginyalo geng'o mako iye moyu e bwo chendone. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wang'ado tong' ka owuok Migori wadhi nyaka e piny mar Sudan. Ma ok tin ne ji 50 yangore ni otho e piny Sudan kama lweny nyomuochie e kind jolweny mopuodhi mag piny owacho kod kweth machielo mar jolweny matama miluongo ni Rapid Support Forces. Riwruok mar lakteche oyango ni ji 25 ma oriwo jopiny 17 nonegi e boma ma Khartoum kama Magina, Bare, Makone gi Kocha. Ji mamoko oyudo hinyruok e lwenyno masani medo bana jimbore. Kweth no mar Rapid Support Forces yango ni giseteko kar jot majatend piny makono ka kweth jolweny ma opuodhi to wacho ni pod gin kod teko kendo kata pewe mag ndeke ma pinyno gimako duto. قرنبوز مشرفنا يا اخوانا سيد قرنبوز مشرفنا يلا قطع هذه جيبوا ديك خدوا ديك خدوا ديك فرصه Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na neema na daima ni dawa yake njema. Mjamboni wa Kenya, ni wapenda muziki. Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza *811 *342# na utabarikiwa. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako.
una dial *487#, choose insurance, alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kiki baji goi bang masira yudo kumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar *500 kende *487 *4# mondo mi yud bima boda. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro achiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Wadonjo weche mag tuke nyakwara Ramogi. Gonde ariyo kowuok kuom jatugo Benson Omalo miyo Gor Mahia point achiel e kindgi kod klab mar Posta Rangers e alap manyayo e tuke mag lig maduong' ma pacho ka. Benson Omalo noketo kogalo mbele dakika mar 6 kapok omedo gol mar 2 e dakika mar 26 manotero tugo yweyo ka Gor Mahia ni mbele gonde 2-0. Kata kamano kogalo nowito thuolo mar medo points e chung mar klipe ma bang' weyo thuolo ne Posta Rangers loyo gonde 2 dakika 45 mogik ka point achiel keto kogalo e thuolo mokwongo point achiel mbele klab mar Tusker mosetugo tugo achiel matin kata tugo matin mohewo Gor. Fully deserved, you know, to get a point today. Like, it's a very, I think if anything, it's a bit of a gutting way to lose it. An own goal at the end, you know, coming off the post and going back in off Gad's back. You know, you can't blame him for that. You know, he's full extension. I think he might have even got a little touch to make the initial save off the goal post, to put it onto the post. So he's done great initially and just incredibly, for him personally, incredibly unlucky. But I thought overall we were well below our level, you know. One, I would like to say this is Gor Mahia, and when I see Gor Mahia, I think it gives me a very big appetite because it's a big team. We respect them, but that respect in the field of play, I think it's not something that we do care so much about it because the most important thing, like in today's game. Elap Mabuhungu Stadium County Kakamega tuge kind club mar FC Leopards gi Kakamega Homeboys no kethore bang' tulo muoche pap e tugono mar lig maduong' e pacho ka. Tugono mane dhi nyime Elap Mabuhungu nobedo kod ng'ikruok bang' club mar FC Leopards kotelnegi kod kocha margi Patrick Osems ng'anyo kendo wuok e pap ka giwacho ni jakudh firimbi ne tayo tugono e yo marach. Ramogi Juang mano kelo tulo mano miyo johera mag AFC Leopards donje pap ka obila no tiyo giro malongo wang' mondo mi okegi oko. E seche mane tulo muoch club mar Kakamega Homeboys ne ni nyime gol 1-0. Today's match was a high voltage match. You remember sisi ndo tulizuia Homeboys kushinda league last time. Now of course we knew watakuja na hiyo ghadhabu.
So having less than 10 police officers in a match like this, imekuwa very pathetic, number one. Number two, we cannot have referees refing ile mechi hawako. Opponent akipiga mpira kichwa itoke nje, that's not a corner. Goalkeeper akishika mpira nje ya box, that's a red card na atolewe. Next time lazima hao mashabiki waweze kuelimishwa. Sababu kitu hajaletwa na governor, hajaletwa na chairman mwenzangu, hajaletwa na mimi. Ni mashabiki ndio wameleta hiyo shida. What I want to warn our fans is that when we come to watch a football match, this is not supposed to create enmity because homeboys and FC Leopards, we belong to the same family. Wadhi nyime nyako Ramogi, jogoro mayudore e buore Nairobi nomi thuolo mar goro alap mar tuke okapu ma Camp Toyoyo mayudore kar dak ma Jeriko kotelnegi kod jagoro Kevin Esendi. Goro mar alapno abiro konye bago tuke mag okapu ogor gi ranyisi mar bandera mar piny Kenya manyiso gero kendo rito historia mano mar piny Kenya. Rangi motigo e goro alapno bende ogol ranyisi mare kowuok kuom rwakruok mar pinje East Africa motisi ni kanga. Jogo mano yuore yepo ayanga mar alapno no bedo kod thuolo mar tuge alapno ma osebedo kokethore kuom thuolo malach. Tielo mar ariyo mag tuke golf mosir gi bengi mar NCBA no chopegi koka jotugo no bedo kod thuolo mano malaro mich e alap Malimuru Golf Club. Peter Mochangi no bedo jaloch e kidieny duto moriwore bang' yudo points 73. John Kariuki no kawo loch e kidieny mar yawuowi weekend gi bang' yudo point 76 ka iluwe gi Solomon Numbi mano yudo points 79. E kidieny mar wakeni Noni Wanye no bedo jaloch bang' yudo points 84 ka jatugo Caroline Wangari notieko thuolo mar ariyo gi points 86. Tugo ni nomiyo jotugo maonge kod lony ahinya thuolo mar nyiso kit tugo margi kama bende en ranyisi ni tugo mar golf gerore e pachoka. Bang' yudo gonde ariyo kata gonde mapiyo e alap ma London Stadium, klab mar Arsenal nowito